Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV chenro mar migago odiochiengni eri mar wuok tich tarik 23 dwe mar abich higa ma 2022. Odiochiengno ero bende IBC rome kanyo kod jochung' mopogore modwa laro komten piny Kenya to kod mako motimore kuonde mopogore opogore kaka kaunti ma Homa Bay. Weche go mago mag ng'anyo mag jochiw thieth pod dhi nyime. Wantiere gi mathoth ma ikoni moko weche go ma wamiyo pek gin kaka magi. Duol mar IEBC obago romo gi jolar kom jatend piny motelo ne puodhogi ne dhi e piem ma tarik 9 dwe mar 8 higani. Hakuna venye niko connected na mambo kama hiyo. Mugota mwenyewe mimi hata hatujai communicate ama tukafanya anything, any business or anything to do with business or money. Achich maduong' nek mar kar dak ma Mirema Samuel Muvota ochiwore lweto bila. Here in Siaya, our population is close to 1 million people, but only 1,500 farmers have embraced fish farming. Jopiny ma Siaya ojiw ni omak motegno chenro mar pith rech mar jiwo yuto margi. Machiegni pari nyalo tudri kod okale namba wa matudruok mar 23600 mano ote machuok. Kata bendi tudri kod achiel kachiel kokale Facebook page marwa mar @Ramogi TV kata Twitter @Ramogi TV. Kain ng'atno mabende pok obedo achiel kuom wae kuonde go mopogore opogore mag lony mag mbui, thulen mari mar bende riwori kodwa. Nyinga Ochieng Emmanuel. Jakom duol matayo yiere pachoka IEBC Wafula Chebukati oromo gi jolar kom jatend piny Kenya malalruok e ikruok ne yiero maduong'. Jochungo ne dwa ni ochwal sei 48,000 moro ka moro mar puodho gi yiero mar dwe mar 8 ka olose kar romo mar Bomas of Kenya. Chebukati okonitie jochung' maromo 11 manyocha orem chwalo nying jolupgi e thuolo ma chik dwaro. Mano thuolo manyocha orumo tarik 16 dweni. Oparo ne jochung' ni kampeni hie chakore tarik 29 dweni. Today's pre-nomination is a precursor to other electoral activities lined up in the election calendar, and among these activities is the one we are undertaking today: receipt of supporters' signatures with the photocopies of identification documents, that ID or passport, registration of presidential aspirants, as I mentioned, from 29th of May to 6th of June, resolution of disputes by the Dispute Resolution Committee of the Commission shall follow from the 9th of June to 19th of June 2022. This is where a returning officer has made a decision whether to register you a candidate or not, and the candidate feels aggrieved. Then the Commissioner's Dispute Resolution Committee is set up, which will be made up of the commissioners and our legal experts to hear your case between the 9th of June and the 19th of June. Campaign period shall run immediately after registration commences from the 29th of May to the 6th of August 2022. Nikoromo kakiwinjo kanyo eni jatend mabende duol ne Wafula Chebukati yango ni thuolo mar campaigns koro chakore yanga tarik 29 dweni eri. Kweth mar Kenya Kwanza kotelnegi kod William Ruto ne obago romo lalruok ewi uchumi e kaunti ma Kiambu. Romo no maoyo ji ma ok tin 3,000 ne otwak ewi rito mwandu maglo, pur, ohala to kod bero uchumi e boma ma Thika kod Limuru. Ruto ne yango ni Kenya Kwanza biro kedo kod nok mar tije ka osingo fuongo nengo mar chak, kahawa kod udi magdak. Bende osingo bero sekta mar jua kali. What we are asking for is close to the manufacturing price as much as possible. If we can get it at between 1,500 to 2,500, the most expensive, we will be comfortable. And we will sustain the businessmen and we will be in the business.
So unasema turudishe hii bei irudi pale kwa 2500 mahali tulikuwa tumeipatia. Hata ikiwezekana na ifike kwa wakulima wote. Kabisa, msangishima. Mimi nakubaliana na wewe kwamba if we can link credit to farmers. Yes. To the money we borrow internationally. Yes. We can actually make it at 5% or between 3 and 5%. Yes. Now, there is absolutely no reason why farmers should be paying more than that. Kwa sababu ndio inaongeza gharama ya maisha, kwa sababu ndio inaongeza bei ya vyakula. Ndio. Si namna hiyo? Ndio. So, your suggestion is that we deal with the elephant called credit. Exactly. Na muki-access credit kama wakulima, mnaweza kuproduce more. Yes. And you can produce cheaply. Yes. Sinamna hiyo? Ndio hiyo. Kapod wantiere weche mag siasa, moko kuom jotelo mag duond bura mar DAP e kaunti ma Kakamega koro dwaro jalar kom ten piny Kenya gi tiko mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ochiw thuolo maromore ne duond buche duto mane riwruok mar Azimio la Umoja. Jotelo go dwaro ni Raila kik bi ng'i duond bura mar ODM gi wang' mamuol, kako machielo ojuango duond buche mamoko e limbene mar kaunti ma Kakamega jumani. Gino magiwacho ni osebedo katimore, kata kamano jotelo go singo riwo Raila Amolo Odinga lwedo e yiero mabiro, ka bende gipuoyo ahinya welo mar Martha Karua kaka jalup Raila e yiero mabiro. As women of Kenya, we have been yearning for two-third gender. And as a good example, tumeonelea ya kwamba Azimio Party, Azimio Coalition has chosen a woman leader who is a running mate to Raila Amolo Odinga as our presidential candidate, who we are very sure on 9th of August he is going to take over the country and run forth to the end of his term. Kakamega is diverse, and the people of Kakamega have the right to choose. So we really take cognizant that DAP and other parties within the county have their own preferred candidates. When Baba visits Kakamega, he should consider all candidates and Azimio affiliate parties as critical to his vote hunt. He should not discriminate and show favoritism for ODM candidates at the expense of other Azimio candidates. How can you run your own poll and you say your person is popular than the other? If they wanted us to do the nomination together, you could have done the nomination as Azimio together. Should be bring a candidate, TAP bring a candidate, ODM bring a candidate. Now we should be having one candidate for Azimio after nomination. We cannot come at this end, they tell us they want to zoning. Kaudhi weche geko mag arita kwe chich maduong' e nek mar johala Samuel Muvota mano negi gwenge mag Miremo chiore lweto bila mago kwach kich. Dennis Karani Gashoki ochiore lweto bila ndala dek bang' obila keto elela tipo mare kitude gi nek mar johala no mabende ni tudo gi timbe njore. Karani mowuoyo gi jofwambo thuolo machuok kapok ne ochiore lweto bila nokwedo weche matude kod nek mar Muvoke manodagni ne okosiepne kendo negisema narado kode nyadiriyo kende ka bende odagi ketho mar bedo kod omenda moyude yor njore kendo timo ohala ma chik okoyie maguso yedhe malalo paro kowacho ni en ja ohala magolo mwandu e pinje maoko kendo kele pachoka. Karani ne ochopo apisi mag obila mag kwach kich gi okil mare kamimedo e dak dhogi gi apisas go mag kwach kich. Ndio tulipatana na Mugo na ndio tulijuana huko Meru kwa wedding ya Meru. Last year tulipatana coincidentally because we never even had contacts of each other. Tulipatana hapa at the Icon Kenyatta Road. Tukasalimiana, hata we never spent even 10 minutes. Mimi nikaingia kwa hoteli, yeye akabaki kwa car wash. Kutoka hapo hatujaonana tena. So nakuja kushtukia na akiusiwa nimemada. So I wonder how. We have not been communicating with the guy. I have never communicated with him over the phone. I have never had his contact. If anything can be followed, I don't have any process of crime. Kadhi county ma Homa Bay kama midhiero podogo e tach jotije mag piny owacho ma Homa Bay
ochako ng'anyo margi kaluwore gi deko mar osara mar dwe mar ang'wen. Jotijego manie bwo riwruoge ariyo magin Kenya County Government Workers Union kod jotije mag piny owacho bwo riwruok mar Union of Civil Servants okone jokanyo maggi mondo bol gigi mag tich piny nyaka chieng' moro chulgi osachgi. Jotend riwruoge kod moko kuom jotich ne odhi ogo tach e dho rangaj Gavana Cyprian Awiti ka gibandho chudo ka jotijego koro riwore gi jochiw thieth ma bende ni e ng'anyo. Chakre nyakwere nyaka tong'wa gi Uganda onge tich madhi mbele nyaka remba nam. Ubed jajuok, ubed ja license, ubed ng'ama tiye bus park. Wa declare kawuono onge tich nyaka chieng' miwa pesa. Chakre kawuono wabro organize wa parade maduong' machakre kawuono wabro go touch office of the governor ka nyaka chulwa ng'owa. Jogi sandore malich ma nyithindo wa iriembonegi e skul pile ka pile. Koro wakwayo county government ma Homa Bay mondo chul jotich. Ka ok ochul to onge tich. Bende kaka Kenya Union of Civil Servants walando ni sani onge tiyo e county government of Homa Bay nyaka chulwa misara mar 2 months. Nikech ok wanyal dak wabiro tich to kata luoko kinyal luokori pi onge udi. Weg udi bedwariembo wa udi modake. Nyithindwa bo oseriembe skul wan ga iot ok wanyal miyogi kata gik mowinjore wamigi e utewa mondo gichiem maber. Omiyo ma sani walando maber ni ka gisei yie ma gichulo wa 2 months April and May to giluong jo union officials mondo ng'anyo ma walando kawuono ni ji oduoge tich ka wase sign back to work formula. Wan gi geno ni jotijego eko ma bende ng'anyo ng'ur margi biro winjo kochakre mago mag kuonde thieth mondo mi jopiny oyud kony ka bende wechego eko mag chwalo tije ne oganda e kaunti ma Bay biro dhi nyime yo makare. Antiere gi joma bende osebedo ka loso koda e lak sechegi. Okech wuodo pange wacho ni weche manyien donjo ni makare waketo nyong'ong ka wan gi Moi Obila kod Edwin Kachwende. Erokamano Collins Kaya ka intiere Riat Migori rabondigene maler. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Morris Dianga wuod Kamgundo iwacho ni na makare Migori County iwacho ni 06 pisa telo duto modhier tarik 9 dwe mar 8 higani. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Polo Nyango Kiara Ling'o Asembo iwacho ni apoyo Ramogi TV kuom weche matuche saa ka saa umiwa weche manyien yo makare. Erokamano Polo Nyango ka intiere Ling'o Asembo kuom kete e Ramogi TV. Kaka pile amor gi Ramogi TV kendo an kodi wacho ni mano aoko singa mano manyathigi ka intie Kianja Migori. Erokamano kuom kete Ramogi TV nyakwara mga jwang' kik idhi mabor pod wantiere gi mathoth mwaikoni e chenro mar migago. Timo orako kinde ka kinde nyalo duoko piny gamo tuoche mag nyarogno. Bende onyalo duoko piny adundo mag wecho matek kendo konyo adundo mondo oti makare. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Ni
aje. Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Williams, mondo yudu wenda ni kaka skiza tim mari *860*418#. Pare niya Ramogi TV ene ot mar jower duto. Machiegni erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Kodong' mana ndalo 77 to piny Kenya dhi e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Nitie dwaro mane ni weche ma ichwalo kod jofwambo ne jopiny obedo monon kendo makare. Kotenore gi mano, kambi mar Royal Media Services obago tiegruok mandalo 2 ne jofwambo mage bomani ma Nairobi ka isire kod kambi mar nyakalondo mar Voice of America VOA mowuok e piny mar Amerika. E puonj go gigeno neno ni weche ma ichwalo ne jopiny obedo adiera ka omigi pek kendo jopiny oyudo weche makare e kinde ni mag siasa. VOA osebedo katiyo kamoro achiel gi kambi mar Royal Media Services kuom thuolo mar higni 20 ka gichiwo puonje weche mopogore opogore mag geto bero lony mar fwambo e pacho ka. How many versions of that changed the manner in which we're going to ask you to introduce yourselves. We've gone through the names. Forget about what I think social media has just got completely out of control. Facebook, Twitter, WhatsApp, completely out of control in terms of misinformation and disinformation that's going on again and again. The trickiest part for us is that because we are a leading media house, a lot of those things, they attached our watermarks, our letterheads, and claim to have come from Royal Media Services. Entingo mar jofwambo maneno ni oganda yudo weche komo non kendo mondo kaka osebedo ka watimo ni e Ramogi TV kaindi. Ka wadhi nyime, oganda e kaunti ma Siaya ojiw mar rwako pith mar rech kaka yo mar bero yutogi. Kamishna e kaunti no Jim Njoka wacho ni kata obedo ni kwan oganda e kaunti no lao milion 1, jopur 1,500 kende mosedonjo e pith mar rech. Kata kamano, jokanyo sekta no osingo mar puonjo kendo tego jopur ne onigi rwako pith mar rech ka gimiyo gi rech ma gipidho mar medo kwan rech kendo konyogi yudo chiro. In the next 2 months, we should be done with the first phase of that research. We'll go to the second phase of the research, and God willing, after another 8 more months, we should be able to release Pacho branded fingerlings that can actually do 2 seasons in a year. That is our contribution to the challenge that we have for the cage farmers in terms of the quality inputs. This is a special day for us because it is an annual event that happens every year where we invite different categories of farmers to come here together with other entrepreneurs
so that they can learn from one way or another on how they can do value addition on fish and get more income instead of selling directly. We are helping the farmers with the resources, financial support, and also creating a conducive environment for the development partners who are supplementing the government efforts to be able to operate in Sierra County and other counties where blue economy is being practiced. The national government is also supporting the farmers by way of conducting research. There is a lot that requires to be done so that the fish farmers can be able to produce more fish to increase their incomes and also promote food security within our households. Ramogi e sigana moyedhi huma mar chiro ma Kibuye mani boma Kisumu nochakore higni ma 50 mokadho. Higni 2 mokalo johala chiro no norwako chenro mar gere e yo manyasani. Johala koro osedok e chiro no. Kata kamano pod giywago lal kamoko kuomgi pod ok oyudo thuolo mar uso mwandugi. Millicent Adhiambo kelonwa sigana makende mamenyo midhiero ma jouso e chiro ma Kibuye kadhoe. Lau no seche mo en 30,000 imuoche ni kisemuoche ni 10 buru koroma lau dang waket ne mas ni mondo buru kidhi kuome. Ibanda Mombasa, ibanda Nairobi, ibanda Kibuye, awuotho ka pondo to nikech ang'o? Dar. Ma e picha mar gedo mane johala orwako kinde mane odargi e chiro ma Kibuye. Map manomiwa ne en grofa to it's a wonderful market. Mani pimi ne governor wacho ni pimo na gi market moro i Lagos in Nigeria. To ma e chiro manyocha gidoke bang' higni 2 mag gedo. Chiro odich. Johala pango mwandugi ka gigeno jonyiewo. Johala mauso chiemo mondo tedo ne jok machopo e chiro ni. Karibia customer, lady sandals 350, doll shoes 400. Kuom igni mathoth mosebetie, chiro ma Kibuye osenyayo ohala kendo gero johala nyaka e utegi. Kata kuma dake na gedo kanan Kibuye ka. Emomiyo na yudo ot mana ne dalana kuma dake. Kibuye ka mosemiyo anyombo to Kibuye ka mosemiyo nyaka nyithindo osedhi e skul. Lebo yote, lebo nanga, lebo mtumba. Kaka pile, jous lewni mag mitumba madendore ni jo sauti luongo customer. Mama pime makaromi, mama ya waduka lakala ya wangomara. Kata kamano, yuto gi odwer. Ohala olorore negi nikech jonyiewo nok kendo giywago midhiero mar dang'ni mosebedo kaluwogi. Sani ya jouso ne jouso wadgi nikech onge ng'ama nyiepo. Ibanda pesa mang'eny mok kata nang'o. Ibanda Mombasa, ibanda Nairobi, ibanda Kibuye, awuotho ka pondo to nikech ang'o? Dar. Olo pes Masayo Roma kadok e oda Masayo rita par. Dware pa nikech ang'o? Chulo gowi otama nikech ang'o? Dar. Makin. Ana service loan mar 450 mane an Kibuye ka. To by then sani nyocha chuno moduoka nyaka 150 cooperative. Mabe cooperative ochuna kaka nyalo timo nikech koro kane ne atimo accounting naga nodok chien kech kama ne bia change business koro business ne ok nyal pick. Chiro ma Kibuye nyien kendo lokruoge nenore e kuonde mag uso. Kata kamano, johala ok mor kod lwasi mar chiro ni. Ka thothgi pok oyudo kuonde makare mag loko hala ka bende gijot mana e buma bundegi. Moko pod petho e pap kendo giuso gi luoro. Nang'eni kiduoge kata kiduogowa tidhi duogo ka gimoro amora is complete. Gi shed tidhi e cho tidhi gi drainage system nikech chiro ka nyaka bed gi drainage. To chiro bende ma ji nitie kaka over 7,000 kaka ma nyaka bed gi cho maber. Kwa winjo to wawinjo ni
wan mana ka kwa muda jochieme madhi donka jolewni pok wang'e kumidhi terwa nikech ang'o jochiemo genne gi udi gin gidhi dong' e ot ka giuso to wan idhi golwa ka Mibadhi bende midni kod jouso. Wakwayo ni ka ters duto mabiro Kibuye ni kia kane kar kwargi. Ka nitie kar kwaru moro bigi title deed igol ne kwaru no mondo mi ong'e ni kane mar kwaru adier. Chieng' makech merogi ka buru makoch ketho mwandugi. Lewnige kiyudo ni buru dhiye pikipiki kadho dhoge kanyendo to ologi e buru to jajuok biro to kawo ka siling 100. Ni law ka komboto koa kata Mombasa law chopo ka ken 30,000 to in law no seche mo en 30,000 imuoche ni kisemuoche ni ten buru koro law dang waket ne mask ni mondo buru kik dhi kuome. Ka polo dudo to chuny jouso dang'ni. En ng'wech mar fundo ka gitemo reso mwandugi. Thuolo mar ohala ng'ikore e kinde ma koth chwe. Ma en oula ma ka koth boro chaka ni kato chwe nyaka okinyi to kinyal petho nikech en oula ma pi mol nyaka. Jagari kokalo, gari moro kokalo iye kata piku to chuodho dabal, chuodho te ole ilaw. Bende giwacho ni giketho sa ka gimanyo pi kendo ka giriedo ka gilaw cho mabor kod kuondegi mag loko ohala. cho en achiel to ji dabal obejo chiemo obejo mtumba obejo Dubai cho wala piny moro nono wapango line kakura Matiyo en makoja chama mon man gi sukari ma iye ka gi ok nyadhiye kochopo ko ng'ich dhi nikech gik ka oseluar. Johala go seyo ten kaunti ma Kisumu ka giwacho ni chenro mar duoko gi Kibuye ne ok odhi kare. Kano biro Kibuye ka nokawa to olwa Karombe. Sama olwa Karombe wagore. Sami gori tikia ngami gori go bathi ni nga. Kech Kibuye en chiro maduong almost the second kata first in East Africa. Idhiro ri ngami dhiro samoro en mari. Gidwaro ni piny owacho ma Kisumu mondo omigi thuolo mar gero kuondegi mag uso. Giwuok oko mondo bi next week Afri City ni oserumo mondo ginyiswa kata kwa nyalo keto structure ma temporary kata kwa nyalo keto permanent wanyalo donjo kata ufukewa mondo ager kata shelter mondo mi wabedgo. Wasetemo loso kod mineja mar boma ma Kisumu e yor ong'we yamo to pok wayudo duoko e wi chenro mar tieko chiro ma Kibuye kendo chiwo thuolo ne johala. Johala geno ni jotelo biro winjogi kendo miyo gi duoko makare kapok gisiko e gope. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kibuye, Kisumu County. Machiegni wechego eko mag tuke jatugo Ike Gundogan kod Rodrigo ne oketo mor e chuny